County achiel data kata mana nonro mage ma gisebedo ka gikano olala. Dibed ni achudhe ma bende rocho migepe mago mag piny owacho wachgi ni nyalo tim kata mana yo machal nade. Kaluwore ni ma ok en okang' mokwongo. Erokamano, aparo ni mokwongo an adwa wacho ni wan gi sirkal kata Jokenya mohero tim mar lawo gimoro kosetimore, to ka gilawo matin to giwinjo ka ji okwongo kwe, to gichak giweyo kendo girito ni bende nitie chieng' machielo ma gini ne chak timre kendo gichak ging'wech. Like gini ma gima osetimore e ndalo kendo e sipara mang'eny. Tiyudo ni the reaction ma waneno dhi timore kata e juma gi juma manyien is the same reaction minyalo yudo ni notimore kane gini otimore before. Then bang'e ka giwinjo ka Jokenya ochako ling', tiyudo ni the people who are responsible dhi to ling' kendo werego ka girito kendo another attack. But gima ng'eyo ni kaluwore gi kaka piny kawuono dhi, weche mag mbui en gima koro en sirkal kien. Ang'o miyo wacho ni en sirkal kien? Ndalo chon kawa pok onyuolwa, kane wawinjo ni piny ne idwa lok sirkal, loko mar sirkal nokwongo pango ma nokwongo tim ni to ere ka wadwa loko sirkal, ere kaka wadhi donjo e VOK ma by then kata KBC ma kawuono mondo landi ni koro ng'ane ema kawo piny. Kawuono gi piny ok ochuno ni nyaka iyud media house mondo land ni loko sirkal. Kawuono ok ochuno ni mondo iyud a platform ma national recognized mondo mi itim gimoro marach kata ichiw information kata ikwal kata Jokenya te dichiel. Omiyo aparo ni sirkal gi Jokenya duto onego yiere ni gimiluongo ni mbui ni ok en gimoro amora mokalo kaka wuono. En gima is really a challenge to security, and therefore I really agree and I support Wakil. Jokenya mang'eny are because they are not informed. Iyudo ni nitiere chike moko ma koketi ji mang'eny ka chik mar cyber laws manyochane. Ji mang'eny ng'iye ka wuoyo kendo keto pachgi e weche machalo kaka nyathiwa manyocha otho kasepol maneneg Nairobi kane. Ji mang'eny ng'iyo ni gini kokal to gima tin kama ok bi ndiko e Facebook. Ji ng'iye in form of Facebook. But if you look at the law, en gik ma prevent gik machalo kaka hacking kata attacks manyabede on our internet. Koro ibiro yudo gimoro kae, Sharon, ma nyaka wan oganda wayiere. Ni ka action obedo taken as we move and we progress into the coming years. Ka action obedo taken against these hackers. Tibiro yudo ni we are really going like you agree ni kawuono kata lopi dwa bedo a platform. Ki nipo kama jogo atake kata hake malope na duto gikete nying kata ng'ama chielo ma process mibiro chake loke godo nyalo bedo a difficult process. And therefore I really think ni Jokenya onego yie o support sirkal oket chike motegno mana kaka oket chik ne ng'ama nyalo temo loko sirkal mar Kenya. E kaka onego chik mal temo geng'o ng'ata manyalo hack system ma owuok nikech wasewuok e manual wan e internet. Koro ka en internet to pod ukwadwa yie chik motegno mondo geng' abed data na obed protected. Kawuono sani abedo ka Sharon. Tinde dhano ok wuoth kata gi pesa. In gi pesa ni moro to pesa ni ok iwuotho nikech ok iwuoth kode nang'o nikech bende tinde kiwuok ni oneni bende kiting'o kata 1,000 moro ni wuotho e duke dhi igolo siling 1,100 e duka. Be ng'ato ng'i ni to ng'ani ang'omio. So pesa na duto samoro yudo ni e platform mag internet. Koro koko bedo protected man bende aja Kenya awuoko ka support sirkal mondo ketnwa inga motegno mageng'o. Omiyo ana support jood bura kuom kalo chikni kendo akwayo ni gimed dhi mbele giket chik motegno moloyo nikech nyithindo gi tinde riek. Nyocha kane wan Homa Bay dwe mar 8 naneno competition moro Sharon, and I was very keen. Then competition neluonge ni hackathon something marathon. Competition mar nyithindo masomo e universities ma Kenya to ne gi compete a level mane ginyalo hack godo systems. And I was surprised to realize ni nyithiwa gi
gin mbele somo gi nikech ng'eni gigi itimo gi tinde kawuono gige mag internet gi itimo gi through trial and error. Otry to koyudo kochopo tochako mede. Koro most of them mheshimiwa wacho ni most of our nyithindo kawuono somo Jokenya kata sirkal mar Kenya onego dhi ahead of them every time kopuonjgi kawuono, the next thing onego be ni wan ahead of them so that we are not prone to